na pointi amemwona huyu msichana kwa mbali kosoke thone wenike nikechorwa ko surupenya mugulu dende wacha ni mato malethe ma gwande maginene fumbanya mama jege mana imbasa alikuwa na point ama ni aje ana into kidhine no woro kata wono jaudi gidau irwa ko surupenya muma kikamano na mna gani Aya, ebu niambieni wadau. Samo winja kinyika gikode delunga. Pato yi barabara bila cha. Jackton Obure. Thomas Mukoya le commanda. Oke Chibara from USA. Papa Willie Waterfront. Igwe Banderson from US. Moses Okelo. Sikia Zege. Master Voice. Akini murembo. Akini. Nakutakia mazuri. Papa na raisa kibadi, papa na tresori ya kibadi, bando ya mama Jeremy Wisenga walala toa Kisumu kuleta Nairobi ukaona Nairobi opondo kati eno nchini ya muteule ukiona akini mwambie ninamupenda aliyechu nikakuombea mazuri kutoka kwa Mungu akini Papa Felix Orecho Tuma Alidepse Stazo Omungala tulisema tukitoka Nairobi na Mombasa Sara Mafungu Kabelo Honorable Angembe Agaton Master Voice Mamangu kwa kitanda hospitali kabla che dunia alinitazeke chunga sana kwa mapenzi ona leo nateseka kwa ajili yako wakini mapenzi we nini mbaya ukipenda upendeki baby nitarudi Kisumu nitarudi peke yangu akini wangu tulisema tukitoka Nairobi tutaenda Mombasa kukulala Signorita unilipa Lake Victoria Kisumu uliniambia tutaachana mbona leo nimekuleta Nairobi umenikata kini nitafanya nini nimirui na umapichu na bazae mama Shilo ya Isma bongo mamikangaka papiru na lome tulisema tukitoka Nairobi tutaenda Mombasa Shadi WhatsApp ninapa sijawapenda wanawake kwa mapenzi ya kweli bado kwa sababu mke wangu anilipa kwa kukatishiwa papa pato papi mumbere Eritse Mangala Richard Dioka Fabrice Mbie nilikutoa Kisumu ukuleta Nairobi ukaona Nairobi Fuego akini kumbe ni wewe mmekubali kunivutia kama sindano usiku kwa giza sina tata kuna simango kachano pondo wakili senaji vita desio jijo miamo mwambieni akini arudi nyumbani simudangani itakufa bure akini wangu tulisema tukitoka Nairobi na Mombasa tuliapa sisi wawili hatuwezi achana all day la mess mahesabu zangu zilikuwa kukuwa na we milele kumbe zako zilikuwa za uongo akini za uongo Sara Oliech za uongo Charles Preston Australia Moses à la prod Dr Kongolo Air Force One mon vieux Dieu merci Mozo Samito Malekani Mwali Ruben Solo Yaroboye Fendere Bassa Loure Sente Kibodi Akini Beti Oubo Mama ya Bana na US Minnesota Nikelele Rambonda Petinanga Marifa La même magique Evans Abuko from US Papa Shabani Papa na Gigi Daddy Kimberly Mwana Uwando Joey
Joey, rest in peace, Baba. Nyapiny mabor okao thuolo mare mogeno ondikona baruo dwanega nataka wiri mwalo okao thuolo mare mogeno ondikona ochora leto dwanega maminya subo kao chunya bune matuololo tango mama masikini wa mapenzi Nambita mwalo kao chunya bune kako kwela nyono Jango mama masikini wa mapenzi Jaera weni biro moso momogode koda ure Disemba era biro dala kwa iro menagimo Jaera na weni biro moso momogode koda ure Disemba wuka biro dala kwa iro menagimo Nyachula Mita mwana mageno Osera Nichone mama Moro ya Bilima Dundu Bilima Nyachula Mita mwana mageno Osera Olimo ya Wila kiwinya Dundu mama Bilima Nyachula Mita mwana mageno Osera Nichone mama Moro ya Bilima Dundu Bilima Nyachula Mita mwana mageno Janyadi imiyo chuo lori otoya kaka dhano ringo jopapo madongo ringo wei winyo sungore mamo wang winyo sungore o wang winyo sungore winyo sungore kwela mama winyo sungore nachula winyo sungore o wang winyo sungore nachula mita mwana mageno osera nichone mama moro ya bilima dundu bilima nachula mita mwana mageno osera olimo ya wila kiwinya dundu mama bilima nachula mita mwana mageno osera nichone mama moro ya bilima dundu bilima nachula mita mwana mageno osera olimo ya wila kiwinya dundu mama bilima Oh yes, ilongo kachani nyachula be kosto juang inakuwa ni tamu sana nyakwara mogiz kwa sudo mgodoz odongdaka para koda boros mendoro rom kacha sa libua skoro msa libua zontie round mara Rio Madro marchangamkia Chrissy yo makare sana nyakwara mogi mio cheza kama we ndio mwana star Rio
dek auchiel sa dek hash kati dok penye mantireti donj gwe drone ndani ya monse yake taratibu sana sana. Suku. Mae Dr. Bishop Okoth Okoyo saga ore dagmo Amerika. Awinji sama yogo festa samima muda wasi. Ole. Mane mumio kijenda masani iyudo ka kind bagogi. Nyako kawo osekawi to tere dala mama dineni. Gik moko monyo kilungo kanya keni sujui surungwenya, sujui Mombasa, sujui ninego. Haja gani rwak gima gula dendi duto te tidinelo jedungni mawon chuori. Yes. Mane gime kijende masani kar mondo mi kendigi oriere to kendigi bam. Kabisa. Nyithindo masani rahia masani obam. Rahia masani ohumena. Rahia masani wuotho duku. Nyako masani nuduku. Iyudo kataka pende ka neno ga. Yeah. To kirango pende ni ndinda kasutadi mochuoe. Ochuoe kasutadi? Kasuku pinyo chomo kure. Egime nyasaye yuak kawacho na imumanto ang'omo mi uwuotho na duge. Kasuku raya masani manyiri wuotho duge. Ya wakata mana kuonde gi waromo kodigi. Ingeni chon jenuka ka an kan kuduwo woso rumo kendi. Yes. Anyalo rumo kode mi yamora manyako tachone nyako ni oromo bedo kod wuoda chande. Tanyalo wuoyo kode to yiena. To sani kakada chom nyaru wegi ma wuotho duk sekete. Wuotho da duki dala. Egime mi jodoga masani mulo mohingo kata ute magfombo kanyo ulando. Yes. Nije duong mulo olapdoga neno ndong ni chuode. Nikech ang'o nikech nuduku. Piny orumo. Nyasaye okony piny. Jomoko nowacho ni nyawawa ndalo moro jaduong' moro nogoyo ni chuode meko kelne ogonyang'o nyawawa gi depe nikech kit rwakruok mondo rwakre kodo. Irohamano. Akoni otim humena. Timo humena. Okoyo Bishop odagi. Nyathi motimo humena. Kasuku makivu kanie dala mar Keroka. Kevo. Kasuku king'ama dichuo titero nyako dala for the first time. Bwana no ema nyalo blame kanyo nikech nowinjo kon puonyare no rwakruok madala. Moko nokelo rwakruok mane town to mane pass nini madala mane pass mane dine mokwongo dala Kasuku. Nowinjo manye le meke sema kidogo makata koponi ibro rwako gigo mbele lakini odiochieng' mokwongo to nowinjo omi mama gi min dichuo luo to gi min wuoyi luor Kasuku. Koro sani samoro nyalo bedo wane gidak e town emomiyo samoro kijana nokawo advantage. Ng'eni rwakruok mane town gi rwakruok man dalo opogore. Lakini ke dichuo modak e reserve onge tiende mondo iket nyar chiegi rwakaro gik moro identity to noseyudi. Koro rwakruok no samoro nyalo kelo penjo mang'eny. Omiyo kata kane jonyuol go odagi. Samoro rwakruok no omiyo jonyuol go notamore miye kongra ni ma ok nyal bedo ni. Okay, mano Kevo akacha swafi sana kato nitie kino mjanjes machielo kobunya na sema nini nyathino timo humena Keraf oimore Keraf adwa wacho kama kidhi e nyasi moro amora kata kidhi wuoth yes ting'iyo wuoth midhiye tirwako kit nanga maluwore gi wuoth midhiye. Yes Samuel. King'eni wuodhno donjo gi long irwako long. King'eno donjo gi nanga marabora moimo mbong' tiendi mondo kik ji ne thochi irwako mano. To kik irwak gimoro ma ka ang' isechopo kama koro ji nitiere to koka nanga mi wich kuot. Nanga mai max. Yes. Nikech adier man kende manduk kanyo to notimo marach gi nanga morwako. Nikech nonego manya nanga maber kata ka jowuo chwore ne gidhigo to ne nyise ni tinga namba mano bedwa no puonj ga joma chuo. Yes. Niseche midhi gi ng'ama miyo wuoth
nyaka ibed kode piny ma in bende ong'ini to nanga midwa wuotho midhi rwakoni en nanga mafit gi kama idhiye, to nanga ma chuori orwakoni be en nanga mafit gi kama idhiye. Ok ni samoro mi rwakori maber to ng'ama dichuo to rwakore makoch, to samoro in bende ng'ama dichuo rwakori maber to ng'ama miyo rwakore makoch. Koro mano seche ma ji wuok e ot onego benu ubedo piny mong'ini to nanga ma nyawadwa ni kata modhi wuotho go ni chalo nade. To mogik jaduong'ni en bende nokalo mpaka. Nonego beni kata ko obubu kata beni nyako ni ne rachne. Nonego miye the second chance kata odeny moko ng'iye to next time kata koduogo to biro rwakore machalo kaka norwakore ni. To en bende wuon makoro nyiso chi wuode ni ok dagni. En bende chiege makoro dak gono mamin wuoyino. En bende wuon gi nodagi. Joma jonyuol bende oket nyithindo mos. Weuru de nyithindo maseche moko itamo nyathi gimosehero. To later on ka wuok tiyudo kamane momiyo nyathi oringo weni dala kata nyathi ka chopo kucho nyako no weye to en bende omako tol odere otho nikech ng'ama dhako. Koro an mene gima nyalo wacho. Samuel Ochiel Wuod Nyakacha ero kamano kenda. Samuel Ochiel Wuod Nyakacha. Nyathi ma nyako ng'eni kidwa tero ne baba gi mama, ng'eni baba gi mama gin ndalo cha, ne gidonge ndalo cha. Kama ne rwakruok mano gima kidwa dhi appear before your in-laws. Kana jo miluoro nyaka ing'e ni irwaka ng'o. Irwake ma kochopo mwalo to en mwalo. Irwake ma kichopo to ni emanyari wegi. Lakini huyu kaenda kwa wakwe zake amevaa surupwenya. Tinge kaka surupwenya mako nyithindo manyiri. Afadhali rwak surupwenya to surupwenya ne banda okwayo moro ni komaki ni maneken en fashion. Ay. Inena nani mat afrumbanya. Mat nani majegez. Tinanwe mane na imbasa. Kila body parts zinaonekana mbele ya kwe zako jameni. Mzee alikasirika moja ni hapana. Kakoro mae udichi mkungo nenete kokoro wako reka matenda ni the next day. Okay obro wako gimakoro ukataka sano gore pinto konyal kwenye usane mbeleji. You know what I'm saying? Hey, jomaru wako masurupwenya mano wachu. Jomaru wako masurupwenya mano wachu. Okay, wacha miso tuango wakumbu tuje genyar kanisa. Miso tuango kudong daka parga chiel ki kacha idhi nyime kacha kod changamkia krisia chigni timo droma na reo koromoso chiko dimana star reo adek auchiel star adek hashido ko penyo mantier wake droma pio alafu nyithindo manyiri otimo humena la Land Cruiser sauti ya misoto wangu Malabino munu ga chap Ikele penja nango maracho moketo dakwa siko ka penja nango maracho moketo dakwa gine mame aparo anyuola yanya ni bibio wea gine mame aparo anyuola yanya ni bibio wea miso matete dore atenda kengeni kwani nyagine no sebe chona nanga mateko makae kenyo tangu moromi Sarano maka ekenya tangu moro Era maturo dane mone dekora mongadunguna Era maturo dane mone dekora mangukuruna Osku wanguru magige njige mutamo jogi yene tuango pego Ben kato taka jamiso Bige unikela yimu mambese penjo bino ewotoya Bige unikela yimu mambese penjo bina nyono koko Era makwano choke mogolo ngeda mapapo joga Era makwano choke mogolo ngeda mapapo joga Amiso tatio dolea Koso kotoe unochuoe Wapoko kelo nwawendo ni
ng'at mamiwe atok nyale kendi kati wuok e oda. Ng'at mamiwe atok nyale kendi kati wuok e oda. Eno chale japiko mako wiye koako gik dolori. Eno chale japiko mako wiye koako gik dolori. Mano to kethori mana sa. Ewano jota chal gi thuogo mako e rito nyuomi. Ibiro rito. Lamo tayieni bere ni lema lema to pare churi. Lamo tayieni bere ni lema lema to pare churi. Mari makuru sed manyu makale tenende oko. Mari makuru sed manyu makale tenende oko ni. Jodolo pake ni dada ni. Wir. Jodolo timora godo kato bedo wendo tong'eyo laki. Jodolo timora godo kato bedo ma wendo tong'eyo laki. Churi tikun godo makata mbanya ni tindurunye. Swali. Churi tikun godo makata mbanya ni tindurunye. Pasta kolimito chieme sando lo to chuori. Iketo gi sande juala kata mabati wang'o lwete. Tedo tayieni tedo kata majo yalo to poyo teti. Tedo tayieni tedo kata majo dolo to poyo teti. Chiemo churi tijwang'o iwe nyithindo ni mondo tedi. Chiemo churi tijwang'o iwe jirani ni mondo tedi dich. Anyango anudhi kamina tieno. Ukawalo tutende baba utokoro mosapa. Mina kinyi biro tedo nuwana dhie kanisa. Isiko ni dhi e chache dichwote weyo gi nyithindo e pacho. Isiko ni dhi e chache dichwote weyo gi nyithindo e pacho. Kata wamielo angala gigi duto te ninde oko. Kata wamielo angala gigi duto te ninde oko. Francis Oyamo wuod gi Michael Oyamo. Penje nagini to en namba jachien. Isiko ni dhi e chache dichwote weyo gi nyithindo e pacho. Isiko ni dhi e chache dichwote weyo gi nyithindo e pacho. Kata wamielo angala gigi duto te ninde oko. Kata wamielo angala gigi duto te ninde oko chal. Mwalimu doyo widi the truthful man. Ikele. Wuod Kasipul keu kangeso. Mostare molo molo. Wuod Kanyeper mano keu ge masubu keu kanera. Junia wacho ni Kimora mora nyalo ketho dake bede koda kili nyalo maro. Kimora mora nyalo ketho dake bede koda kili nyalo maro. Anakoni ni chiedho moso anoloya raka nya jodongo. Kende koni ni chiedho moso anoloya raka nya jodongo. Gomba inya nyalo ketho dake bede making'eyo nyalo maro. Gomba inya nyalo ketho dake bede making'eyo nyalo maro. Kimora mora nyalo ketho kenyi bede koda kili nyalo dongo. Kimora mora nyalo ketho kenyi bede koda kili nyalo maro. Soma inya nyalo ketho dake ti koda kili nyalo dongo. Rieka inya nyalo ketho kenyi bede go kitang' nyalo maro. Kata fuo nyalo ketho dake bede koda kili nyalo maro. Uoya inya nyalo ketho dake los koda kili nyalo maro. Kata lenge nyalo ketho kenyi ti koda kili nyalo maro. Una inya nyalo ketho dake bunje kidogo nyalo maro. Mora inya nyalo ketho dake bede making'eyo nya jodongo. Kata loko nyalo ketho dake loko koda kili nyalo maro. Goyo wala nyalo ketho dake go koda kili nya jodongo. Biasara nyalo ketho kenyi us koda kili nyalo maro. Chama nyalo ketho dake bede go kitang' nyalo maro. Sike puodho nyalo ketho dake pur koda kili nya jodongo. Rie puodho nyalo ketho kenyi ri koda kili nyalo maro. Kula inya nyalo ketho dake umbu koda kili nya jodongo. Milo wache nyalo ketho dake umbu koda kili nyalo maro. Mino wache nyalo ketho dake bede go kitang' nyalo maro. Tunga inya nyalo ketho kenyi bede making'eyo nyalo maro. Wuothinire nyalo ketho dake ti koda kili nyalo maro. Tiyo wache nyalo kela tuwe riambo makitang' nya jodongo. Ago yueche nyalo ketho dake ti koda kili nyalo maro. Ago yueche nyalo ketho dake ti koda kili nyalo maro. Simbe
Simbe chuo nyalo ketho dak bedo baki ng'eyo nyaro marom. Simbe chuori nyalo ketho dak bedo baki ng'eyo nyaro marom. Ni nono kosa nyalo ketho kenyo nono koda kili na jodongo. Nono richo nyalo ketho kenyo nono koda kili nyaro marom. Lemo wede nyalo ketho dak lemo koda kili nyaro marom. Lemo wede nyalo ketho dak lemo koda kili nyaro marom. Ruako wede nyalo ketho dak ruako koda kili na jodongo. Ruako wede nyalo ketho dak ruako koda kili na jodongo. Lela enya nyalo ketho dak ti koda kili nyaro marom. Lela enya nyalo ketho kenyo bedo go kitang na jodongo. Lela enya nyalo ketho dak bedo go kitang nyaro marom. Ruogi nyalo ketho dak wirie maber nyaro marom. Ruogi nyalo ketho kenyo ruogie maber nyaro marom. Miel ahinya nyalo ketho dak miel koda kili na jodongo. Rundo sienda nyalo ketho dak rundie maber nyaro marom. Mer ahinya nyalo ketho dak mit koda kili nyaro marom. Mer ahinya nyalo ketho dak mit koda kili nyaro marom. Kata tedo nyalo ketho dak tedo kodo juicy na jodongo. Kata tedo nyalo ketho kenyo tedo koda kili nyaro marom. Mora mora nyalo ketho dak bedo maki ng'eyo nyaro marom. Mora mora nyalo ketho dak bedo maki ng'eyo nyaro marom. Lema enya nyalo ketho dak lem koda kili na jodongo. Kata lemo nyalo ketho dak lem koda kili nyaro marom. Ruako joyalo nyalo ketho kenyo ruako koda kili nyaro marom. Ruako joyalo nyalo ketho kenyo ruako koda kili nyaro marom. Dhiek chacho nyalo ketho dak dhi koda kili nyaro marom. Dhiek kanisa nyalo ketho dak dhi koda kili nyaro marom. Manwang'o nyako mohero lamo jabero sike chache pile pile. Ayudo nyako mohero lamo jabero sike chache pile pile. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Nyaleja nwang'o morwako kandho siko gi katena pile pile. Nyaleja yudo korwako kandho siko gi katena pile pile. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Nyakatoliko momako chiko siko gi losari nyaka ndara. Nyakatoliko mong'eyo lamo siko gi losari nyaka ndara. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Nyalungu mogiko momako chiki oketa juma mosi tidonge. Nyalungu mogiko momako chiki oketa juma mosi tidonge. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Nyaro ayudo mohero bulo jabero siko gi bule nyaka nindo. Nyaro ayudo mohero bulo jabero siko gi bule nyaka nindo. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Nyese momako chika jabero siko gi muma nyaka nindo. Nyese momako chika jabero siko gi muma nyaka nindo. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Na joko wuoro mohero lamo sike guru sedo pile pile. Ilonga na miso thwango. Jodolo siko romo kuome okete gi divai kar nyuka. Mor jodolo rumo kuom nyathi manyakoni. Divai, hey! Why is not take? Oromo saushi kwenye kwa Ramogi, weche manyien biro nikayo mashuok. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Weche manyien e yo machuok, gi Roda Odhiambo. Machiegni rawera moro majigni 12 manyoto wito ngimane e aora Mireu kawuor location e sub-county mar Achonyo East e county ma Homa Bay gikone to noyud kawuono. Gabriel Asise nyoto wito ngimane tich abich kanene en kod jowetne mamoko ariyo tok kane okier ma onimo e aorano. Mai en kalure kod ler mabedo chiu kod ruoth ma Mireu location to Magwanda karingre rawerano nosechwale kar kano ringre jomotho majawabu mochari.
aduoko erokamano ne joma nokonyowa e manyo wuoyi matin Jibril Sise nolale pi chieng' tich abich kendo yude kawuono. Waduoko erokamano ne team mane menyo kotelnegi gi Coast Guard from Kisumu to gi local deep divers kotelnegi gi Richard Arogo. Gitiyo matek momiyo koro wayudo dend wuoyi matin nikech pek po nitie. Wabiro gombo mondo mi pod wayud kony kokalo kuom well wishers mondo mi ting' mar kopo mar wuoyi matisni obed successful. Ndalo rusa mar Desemba ni obor. Wakwayo jonyuol ni bede uru gi nyithindo machiegni. Ung'i kama nyithindo dhiye mondo mi kik nyithindo owuog e lwetwa. Nitie masira mwanyalo geng'o ka dipo ni wabedo close to our children. Komachielo ni seneta mar kaunti ma Busia Okiya Mtata obwogo mar Makobura Ido ka okwedo chenro mar sirikal mar uso shares kata pok mage kambi mar Safaricom. Seneta no wacho ni okwedo malich mokalo jatend migawo mar omenda John Mbadi ma wacho ni ne orema ng'ado rieko malung'o ne sirikal wiyo kang' mar uso shares kata pok mage e kambi no. Kumbuka hata kura zetu zinatumika kwenye mtandao za Safaricom. M-Pesa inakimbia kwenye Safaricom. Hata hii mambo ya SHA na SHIF inaendeshwa na Safaricom. Na hiyo data yote iko kwenye Safaricom. So kama serikali haitakuwa na sauti ya kucontrol hiyo kampuni, itakuwaje kama ikiwa kwa mikono ya mzungu? Itabidi tuishie mahakamani kwa sababu tunaona hata bunge naona vile wameitaimu imekuja wakati ambapo bunge yuko kwenye likizo na vitu kama hizo. So itabidi tukimbie mahakamani hivi karibuni na tuweze kutafuta order za kuzuia hiyo privatization kufanyika. Ni kwa nini mzungu atake kununua Safaricom kama haina manufaa? Tumewahi kujiuliza hilo, na mbona pesa mingi hivyo? So yao ya Mbadi ni kama ile ofisi ambayo ameona mawe ambayo imepakwa damu, nikafikiria imeona nyama na inaenda kumeza hayo mawe na baadaye itashindwa kutembea. So sioni lolote ambalo la maana kwenye ile mambo bwana Mbadi alisema. Watude koromo kanyo sapar ni mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Nangele kana moero ywak jabero siko ge ywak nyaka nindo. Nangele kana moero ywak jabero siko ge ywak nyaka nindo. Tudolo siko lomo kuomo ketegede vai karanyuka. Tudolo siko lomo kuomo ketegede vai karanyuka. Salama yono mama ko cheka jabero nindo ge launi twe horomo. Salama nwango morito cheka jabero nindo ge launi twe horomo. Tudolo siko lomo kuomo ketegede vai karanyuka. Tudolo siko lomo kuomo ketegede vai karanyuka. Dimora mora nyalo keto kenye bede baketang nyalo maro. Dimora mora nyalo keto kenye bede koda kili nyajodongo. Kali sana ni kwa mugilongo na miso tuangu udika ngezo kodo Angla Fighters ratibu code nyar kanisa na kwa mugi eseshe machaloka magi manone weche manyeno kino kanyo kwa Roda Odhiambo kangoro musapara brokelo ni weche manyeno adimba gethola makama we konga chulu go wika kiasi tu kaingi Magi Gimagi bende Gochna binge ni gochonenga Kamano, KCB Banka koa KCB Bank Assurance Intermediary Limited abiro tudigi insurance maber kendo mabiro konyi yo mayot. Insurance mar nyamburko, thieth, somo, utegi ekin mamoko. En insurance makare kendo mamiyo chunyi bedo gi kwe. Ne mathoth, you are told ne KCB Banka e namba mar 07111 kata limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi. KCB Bank Assurance Intermediary Limited, Oseir Code Insurance Regulatory Authority of Kenya. Nyakwa Ramogi ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maramonade ekini mar nyasi mar sikuku nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar changamke krisi promotion kama in kod thuolo mar bedo jaloch to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi kaeto iduoko penjo mayot mabiro penji wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore yot mokalo dimana *236*3# kaeto iluw kaka ochiki mondo iduok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar jaloch bende medore changamke krisi promotion *236*3# kaeto idonje promotion ni tuka itang mana jago mani igire poga boro kabi nyime kende ema oyeni gidonje promotion ni opoda code BCBLS number 0000297 Roda dugi bera ne piny kaini bera ne piny kadwa pinji wach mayot kabisa kapokidhi
Ka kom bedi. Kom ni yo bia bedi. Television ba se keti bia bedi. Nyo ka jogina no ka kom ni no bia bedi. Yes, koro kaki sami bedo no wachi nitire kae ndi manotimore weekend roda. Kaka kom wechung. Beda I want you to be comfortable. Beda pain. Beda pinda karayo kende. Yes, koro. Ingeni December kamae ema jiterega nyithindo manyiri dala. Mae madwa kendo. Baba gi mama kelo ni godwa nene. Inge jumpsuit. Koro nyathi manyako ke simba itere koro dio team introduction jodongo bedo piny. To biro koro wako surupwenya. Jumpsuit. Koro jaduong okomor jodongo okomor nyathi manyako no for the first time odhi introduction koro ko surupwenya. Kendo dagene kama ne kit nyako ma wuode no kelo mdo nyuom. Onge blessing school. Ineno nade? Surupwenya, inge surupwenya. Koro ojaje nikech rako jumpsuit. Koro gimomiyo rako jumpsuit surupwenya no. Surupwenya no omakeni dong mak to ng'eny gi mako ji. Ng'eny gi mak donge kata imbi yie. Jo kata wegi juti jopolo ng'eny gini mako ji. Koro surupwenya no make ma wa. Kanya thini lokre koni. Kocha ko lokre koni. Wo. Is it a nice thing mondo dhi ka jodongi kiroko surupwenya idhire chuoro jomiluoro in-laws magi kiroko surupwenya? Dongi ni ngato nigi iluongo nang dressing style mare donge. But koro okanyalo wacho ni nyako no koro norwakre marach en mong'eyo gima omiyo norwako mano. But dismiss ngato nikech norwako gima kamano ok ber. Ok ber. Wakawa kwania. Nyasaye ka chingo gwedhi chieng' moro koro in bende in idwa bedo dagi ngato. To ibedo kod nyiekeni kod kajiwochi chiwudi koro biro. To rwako surupwenya mogore te. Ibod bet kiwinjo ka in comfortable? Ok an comfortable lakini anyalo miye leso mondo umre godo. Miye leso mbele kanyo. No, anyalo luonge kando. Dong koro en chiwoda. Koro batiende nigini ok ber. Ok ber. Dong ingeni yane mana kaka iwacho no ober gi maybe somewhere else but kanyo to maybe okobergo because of jodongo iwacho ni ogoro everything but okidismiss ngato because of that nikech ingeni lawni onyaro ako somewhere else which will just be okay. Kama no dichiel mokwongo menene nyako ni in my life odichiel mokwongo tembo se chwadier dressing code machalo kamano iparo ni wik mar ariyo boro rwaka no ilosa kode lakini ok no ngire orwak surupwenya mbele in mogore nitiere mafriga mabeyo masmart mafrigo nyiwa masane mago to ber kata inyalo wako kama mafrigo kinyo thothgi donge gero wako surupwenya masurupwenya Warom sao chiko kes nya. Iseko kes seti ko ge mo. Nitie token moro? Marango. Mar dom chien ka. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Vikibi matata yule warubawan ngoma taratibu yanolo winyaka kawe natija moko winyaka kadengo najoloka winyedwendarwe hatimango unamori jai hatimango mondanyisini kendo hatimango machunyi gombo kapora winyaka kawe nathijo moko winyaka kadengo winyajoloka winyedwendarwe nyisana timango monda mori jaya atimango monda nyisinimeke anatimango machunyi gombo kapora ngima jiwai sine promota sipna yo era no chako nyajodongo kawanjari okende
Doko bedo na de mos ne ginyaro kebe. Makedio idho negorero go kwano molo. Lano kona momi otinde ya molo. Kona momi otindi viepo. Nisa rembo pimna. Adonga leo mawazo nyoka dero. Yakoyo maleo matata leo kiera. Honorable Eddie Kumule Nyangaburi Nyateke would be good. What allow? Nakusangua bebo jaber imna. And my no mamina need some love. When I let it give me some clarity. Lilo penkiller. Nanongi mapoga. Ni mapoga maturo chunya. Sendi gete machi umataro. Message kodo nyipondo godo. Kasi mbakiringi pondi mako. Ona an matata kanyage. Mane mokati mechunyo sesimbo. Abe moko na oakidadi konyango. Mane matimo momiyo hera pagoa. Maxwell accountant muda wasiboda. Ya kwa nomyeki Inyango na baby bires chunya. Ayamoge dambetre bibet muta. Kapudoreti wa los ngima. Kima kinyakia. Kidogo mwayudo waliweka nyachia. Ideas kibao wachunge parachia. Rembo watim kwa keto kinda. Kila siku kimabel dwaro demruo. Pile pile keo dwaro luya. Abebo jakidula mare onge. Aina mayulo to mare omon. Matimata. Anenga lura e maduaro. Namo era diri e maduaro. Era ngimoyuma. Lavu nyalo bagi. Onyalo ketigi singo. Karo chengo pachi. Kisi yende ni chunyi mare. Eko kodowi. Esawo kilu wundona. Incoming senator. Imosona Mikaeli Andere. Aningi mangeo. Chunyi kigonyo kolo. Ekinyalo konyore pinka. Mikigi mafwenyo. Ni chunyi kigonyo kolo. Nano nyalo eri mateka inya. Karero gimanade. Nyathinyo wiki winye duonda. Mene kinda wariche marwane. Kikwa wiche geno. Anase yega chunkodi. Mene wako nyaka giko. Roberto huko musiba. Imosona Smith Kim. Lando nyathine madwaro. Karibu kwetu koyongo. Lando nyathine madwaro. Lando nyathine madwaro. Obera vikome kodha. Aseri kochunya ni yongemo. Ni wewe tu. DJ Stavi Misiba. Imosona Sam Savi. Wapija maaji. Omora omedageno. Otungo nyoka matata kumo. Naronagi nyathina ero. Kingi manate. Omora omedageno. Otungo nyoka jago makumbo. Nyagi ema nyathina geno. Kingi manate. Ema nyakabondo. Ema nyubo minamboga. Okano ridoya. Imapoga kode tuwololo. Keto chunyokwe. Maketha kode tatieko. Okano ridoya. Mapoga kode tuwololo. Nikichunya pisoko. Mabaga kode tarano. Awachunu. Senior producer Sautirumba Wudi Nyakachi. Imosona jitae. Wuduku yugi. Nyale. Sound City Studio. Elimash. Elisha Mokunda. Wodsuna Migori. Imosona Daktari Alex Olaka. Wudi Jalango. Kachel Kodpita. Loge Yefombo. Serikali
Calvin's Jura would Kisumu. Ayegi era mimi amutungo nyoka. Mentano berana. Era mimi amumulo chunya. Mentano berana. Ayegi era mimi amutungo nyoka. Mentano berana. Era mimi amumulo chunya. Mentano berana. Era mimi amugilo pacha. Mentano berana. Era mimi amumulo chunya. Ani mentano berana. Era mimi amugilo pacha. Mentano berana. Era mimi amumulo chunya. Baby mentano berana. Yes man, nilungo kachani Viki dinete awe Abebo mione na nyonyo. Ati what? Piresa, not pressure. Weketo na tumniro muni pressure. Piresa. Yini nyomo keto na midi tumu mwacho ni nyathino tieko na pressure. No, nyathino tieko na piresa. Nyathino miode na nyonyo. Tuende Viki bi. Era mimi ya mumulo chunya. Mentano berana. Era mimi ya mugilo pacha. Mentano berana. Era mimi ya mumulo chunya. Ani mentano berana. Era mimi ya Koro wadonje piresa. Piresa. mentano berana. Era mimi ya mumulo chunya. Baby mentano berana. Aya, piresa. Kisedo puku machiko ni piresa. Kwa mi upugu no mga mando ma yupugi. Wewe. Kona piresa. Abebo mione na nyonyo. Ati what? Natino gengo na hatata. Hatoto cheko na mawazo. Yes. Natino cheko na piresa. Abebo mione na nyonyo. Natino gengo na hatata. Hatoto cheko na mawazo. Ilongo ni Viki bi matata yule wa rumba taratibu kaja koda maintain obera na ilongo ni Nyandolo yakuna mugigen sacha dakika ngapi za pargo chiko toko sa libwaza kama kura anakod Jaylin Okwaro 10,000 yakwe changamkia Krisi Jaylin Okwaro 0727 rumo code 700 Jaylin Okwaro yoni yako nyakura mugikura brodhie dromogi kodongdaka beach romsa apar omiodhimye kachake gwela star areo adeka uchel star adeka hashido kupenje mayot kacha maira mogi idonje edroka chenya lodo kupenja chela areo kada deka alafu utakuwa wene mshindi bwana kama intieno wacha ni kutengeze Christmas yako iwe ndotu kitimo manani gwela star areo adek auchel star adek hash inakuwa rahisi sana. Twende nalo nimalize na majanjes makona nitire kaende manakuwa muachimara surumpwenya nyathimo roko surumpwenya kodhir jodonge surumpwenya ogore mutie kete ka drawing book ogore ma iwela ni aya nani huyu Raf man Nyachula mae mbakse Papa Twins maro njinyo yes lora clear tanda mar Kisumu Raf gisani to nyirwuta duk dikichudo ka samro kilo kata ginyake boma apani kapoki kendru mudak to ber kinyise gima dale wen kone ni ato nadonge dala moware ji baba na kata mama na okwero this kind of dressing koro iyudo ka iketo nyako ni thuolo ngata ka giko nyaro ka un gode boma kono to samo de dala rwaka dress ne moro makoro chalata nya Mombasa moro rwaka dera moro dera maloyo ni koro ni yudo ni ngato obedo eno rwaka la moro masamo jaduong be pod jaduong rembere ingo gini koko gore kaka ni Nyasaye ochwe I tell you mara koro yudo ka jaduong be chaka bedo kara yo miro kama okenda apni gitimo shokolo hala ya wotigi yaman ingeni waje machoke suka cha dieri wani ni wa react immediately gima wango neno no kanyo sechego de chodo no take action on it koro anda neno ni kiyudo nyako tinsinja kadale un mondo mi ngene wato marok moko dwar makoro kata ka oro gino ka unie ot to rwaka unie ot bat kudhi dala kam pares biti ichiwo luor moro matin ok ni ngato wuotho ni koro okaw life ma Nairobi kaka giwuotho dudo to nyaka reserve ok donj keraf anto mano to kanya yie Baba Twins kodi thank you sana Baba Twins thank you Musuri Sonas suku Raf ma molo dulo ka go takom wagwan jiduong no nene kare lakini none go kone mania ode rwak leso kuduogi koko mato de omne leso to koro odogo ngeyo gibo miyo kamano koro ko miyo dai malo to ngani rwak leso yes kata ko biyo dala kanyo ngani rwak leso yes no situeyo koro gik ma meneno yes
to koro wach mano kodware no inge onge gichiathira samoro so kagarama mang'eny kuom nyako no koro gidwa no riembe mano gikelo weche maber. Okay, mano kende kasuko raf. Thank you sana. Ilongo kane Omolo Dulo. Molo Dulos. Thank you sana. Baba Twins wachane sami det ko this mgoshodo kides mgoshodo ni udet tao kocha. Itadwatero mgoshodo pacho. Nyakinyise the do's and the don'ts my parents ni ko yego. Wachani an kichopir parents na this is this and this. Iparoni weni no konyiso nyako ni why didn't she then why am no konyiso nyako ni mageni ngo kaka behave mbele wazazi wangu hawataki hiki na hiki na hiki na hiki to kwani kodi hiyo sawa. Aya atonyisa kana mna gani nyisa ni tikanga ina baluka Dr. Love dwodra mopa o kodra word mama Jennifer malunga 44 awachano timo mozi makende ni udhizo danga kwa mwito wadgi agwenge ulisebet mochegno kazuka winji kendo I'm tuned in touch of families. Thank you sana. Aya ngatonyisa kana mna gani pale skachegni mnacheko wachini jasuru pwenya gi ngatonyisa namna gani pale restoration wachini nyakono nene onego rwakre maber lauma nene rwako no berga gidet kata dhie klabu winjo kaka Rachel wacho kamaro unyane nyakono neno onego rwakre maber lauma neno rwako no bergi detu kata dhiga klabu. Okay, thank you sana Kacha Rafaeli. Nyithindo manyiri are just nyathima nyakono it was just okay and manani the huyo chalindi alifeli kumonyesha kako ningorwakre kodhi mbele jonyuole nikech gima chiki orwako nyalo muri tokmora wazazi. Kwa hivyo chali alifeli na huyo dem pia alijiangalia kwa kioo akaona hizo mafrombanya zimegwalta akaona kila kitu akasema sasa hapa ndio napendeza. Alisahau huko ni home si tao. Kwa hivyo nichezee ngoma ya Slim G Nyombo. Olimo nyombo pogore ilungo ni nyombo pogore. Okay, ushaomba twende nalo. Hey, you know Slim Bale wa vizazi no mailungu ni ade joma the sun ya wawang chengisim the torch ya watinde wachinyasho tamochuo nyombo ya wanyash tinde chuo okudwari nyombo ujendo pongo goma oloro kendo wadada bendo dagi dhikatedo jodongo rito jonindo mana bedo kiwinjo nyako nataka boya kuna gari jeba bako wako nayo nataka chadi yako na 6 months utakula 6 months nataka mwenye nyumba kubwa budako wako nayo